Chiegni nyakora mgajuang jaloko marwa en Wilson Ochuka wachao kod masira motimore kaunti ma Homa Bay kama pisa moro mar obila ma jahigni 30 onego nyithinde ariyo gi nyathi machielo ma en ore man nyathi ore kapok okawo okang' mar kawo ngimane oko e yor deruok. Masira ma ichich ni okel kaluwore gi gwenyruok e kinde kod min ode. Obila no bende oweyo barua ma ondiko manyiso gimomiyo kawo okang' mar nego nyithindo adekgo kapok ne odere. Ali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Rumbi mar lit kod kuyo okoko gweng' makagoga sub location makawete e kar chudo bura makarachuonyo bang' apisa moro mar obila ma oseyang nyinge ni David Okebe kawo ngimane oko e yor deruok bang' nego nyithinde ariyo kod nyathi machielo ma en ore. Masira ma bende obiro kalore kod ywaruok mag udi. Obila no matiyo e stesend obila ma Marsabit ne okwongo nego nyithinde ariyo ma gin Trisa Okebe ma jahigni 5 gi Asad Okebe ma jahigni 6 kaachiel kod ore matin ma oseyang nyinge ni Seth Odeka jahigni 6 kapok ne okawo okang' madere ka otiyo gi toilet ado mar ode. Obila no mane oweyo chien barua mane ondiko manyiso gimomiyo ne okawo okang' matimo kamano kama oting'o ywaruok e weche mag udi gi pek mane oyudo e kare mar tich. Ne okwayo rusa matin e kare mar tich ema kane oduogo e dalane to ne okawo okang' mar kawo ngimane oko bang' kane osenego nyithindo adekgo. Notiyo ga Marsabit ne en ga polis jatende motelo ne korka tich ne miye pressure mar tich mano siko mana ni bro riembe basto shida bende maduong' mane en godo ne mar family mar joka oche bende ne keto ne pressure seche moko kanodhi ka tich to shida ne ntiere chien koma nodong' kanoduogo loso to notamore loso kano involve jodala gi nyako mondo konye loso to jodala gi nyako ne medo mana chwalo manodere ni yudo ka jaode ne oriko onge manyoro nodhi kono to winjruok nokobedo. Jalup ruoth makaweti sub location Jono Kumu wacho ni chal ka gima obila no ne omiyo nyithindo go kwiri more chiemo mana gichamo kapok ne onegogi ema ne okawo okang' mar kawo ngimane oko e yor deruok ka okoni obila no bende osebedo ka chich ni min ode ma bende ne odok dalagi osebedo ka chiedho oko mar keny. Simu ni ayudo gi buok kabisa ka ane kanisa ma weyo wach mar aringo awuok e kanisa ma biro kama chandruok oyudore. Adieri anwang'o ka nyithindo adek otho. En bende oliere tol ka ngimane kokalo kuom liere tol. Ka warango ot wanwang'o ka nitie chal gima nitiere biskut gi mkati moko machal ka gima omiyo nyithindogi. Nge nyithindogi kure dhogi wuok buoyo ma wa suspect ne ege omiyo gi some poison substance. Maling' mane an go ne wacho ni nochich ni ng'ato nchiwuotho gi chiege. Jatend nangano ne okwayo jopiny manyalo bedo kod gwenyruok moko mag udi e kindegi mondo omany yore minyalo tiyogo weche makamago ma okawo okang' maketgi ma obila no ne okawo. Kawo ngima mari gi mag the innocent nyithindo mane onge gi wach e weche mag keny ok yo minyalo tiyogo weche mag chalo kamago. Andakwayo ni ka wach nitiere kinde miyo gi chwore to joka jaduong' ne ma uluongo ne kuma ne chiego wae gi the family ma idiet family mar mosanindo no winjo kawo thuolo mondo riw ji ariyogi. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem mano yango masirano okonenegi kawo barua mano obila no ndiko weyo chien kaachiel kod gik mamoko mage chich gone ne omiyo nyithindo go eko chamo kapok ne giwito ngimagi makoro dhi timnegi nonro matut. When something comes up within our children, let us come up immediately and solve these matters. This could have been prevented if the families of the officer and maybe the other members of the family could have come together and listen and solve the issue. We could not be meeting today in this unfortunate incident. Otherwise, we are very sorry for the family. En masira mapod okelo buok achiel kod kuya gweng' niendi bang' apisa mar obila David Okebe kawo ngimane oko bang' nego nyithindo adek. Tendo obila kaunti mo be kande wacho ni gidhi nyime kod timo nonro matut mar ng'eyo gimomiyo de obila no kawo ngimane bang' nego nyithindo go eko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ji abich oyangi ni otho